an kod japuonj bende oler japuonj machielo oler nani to ang'o momiyo okawo thuolo mathoth mondo eka sirkal mar Kenya Kwanza ong'e ni kambi mar Adani ni kod weche mag mibadhi. Ang'o momiyo nyaka weche gi wuok e piny Amerika eka gifwenyo ni kara nitiere mibadhi e kind kambi mar Adani? Erokamano ahinya. Kambi mar Adani to osego kamoro amora. Onge ng'ama osepako Adani kata matin. Nikech Adani nyinge rach kamoro amora, India, American kamoro amora. Emomiyo ka nobiro e Kenya kae, Jokenya odagi. To malo go Jotelo man malo go ema dware. Ma kata sani pe da soma ni Adani ler. Ng'ato wacho ni Adani pod ler. Asome gazet. Ogada luongo nying'ano. To Adani kawuono amor ni president himself owacho ni Adani owerego. Kendo Adani oseketho piny. Omomiyo koro oonge. Nonanona JKUAT mano airport marwa ne dhiga. Adani ema ne dhi kawe to jopiny joge mokelo ema ne dhi ndiko tich aeto jowati riembo. Omiyo rieko moro ma president okelo gini nikech obende oseyudo pressure kuom jopiny. Mar ariyo, speech ma president omako chunya ka wacho ni chal mowacho adiera to pod adhi neno ka dhi wuok adier. Owacho ni joma mine omi luor, joma mine mondo mi chance kaka joma chuo, kendo jogo manego mine nikech osebedo a time ma mine inega ovyo gi joma chuo. Owacho ni jogo nyaka mi mine respect nikech nyaka wa respect human life. Omiyo opportunity ma mine nyaka migi gimoro amora kata tije. To chako wacho ni 2/3 gender rule bende bedo implemented. Adwa tieko ka wacho ni president owacho ni kata mna demonstrations mitime streets gi mayandi timo onego bed ni wa follow the rule of law. Owacho kendo ko caution police ni owe nego ji oya to jopiny bende we vandalize property ma jopiny. Omiyo koni gi koni the rule of law must prevail. Ni jopiny oluoro chik kata police bende oluoro chik sami timo demonstration. Kokamano demonstration is a right mar jopiny. Mheshimiwa Simakoro ukao weche mag mibadhi upako jatend piny William Ruto kuom tieko mibadhi. To bende soko wang'u kapok awen nyawado Walter Nyambaga mondo omaka widhiang'. Jatend piny bende soko wang'u ni ubende unindo e paro mar chik mar conflict of interest bill. Ang'o momiyo unindo e paro mar chik makamano e kedo kod mibadhi? Mano to en adier wan dhano nigi weakness bilago. Ibayudo ni kata mne bunge kae conflict of interest nyalo ga bet. To kosebet to yienwa mondo withdraw sami wacho gimoro man interest mari nitie mondo kiki participate. To kapar ni an kaka Ombaka mabe jatelo an ga gi conflict of interest. Nikech interest mara en interest ma jopiny. Gine mag gioraka omiyo ok dabed gi personal conflict of interest. Mano gima rach kabisa ma tela okonego bedgo. Erokamano mano Christine Ombaka ja od bura ma Siaya. Kapok itieko Siaya. Nitie gimoro mochako wacho ni sukari koro dwa improve factories mag sukari manie Nyanza kata manie Kenya 17 osemi pesa kendo dhi improve ma sukari ok bi bedo imported. Wabo loso sukari ourselves matiende ni sukari bo nyak Kenya ka ma jopiny dhi neno ber makoro sani sukari ok bi go loka